ni luoro moro ne nyalo bet kaluwore kod chal mag arita kata miluongo ni security status mag ndeke ma samoro nitiere kod gik mosetimore. Koro nyaka ng'e ni to en ang'o minyalo ti godo mondo kik geng' gima samoro nyalo geng' kata gima ok ne. Penjo en ni iparo ni nikech jatend piny to owacho ni mano e gimomiyo en owacho ni nengo mar ndege manotiyo go ne piny moingo mar ndege ma Kenya ka de bed ni nitiere gimoro ma samoro ni chich go to nowacho ni wang'iyo to ka samoro chal mar ndeke ma miwacho gi ok ne ber ahinya momiyo natiyo gi maja ngomiyo ok owacho mana mar nengo. Ing'e ni bati owadwa ni ok onengo ong'is jopiny gini for the past 60 years ma Kenya osebedo machiegni gi Amerika. Function mane rais odhiani pok nwa bedogo. Waluongo the state dinner ma pok nwa bedogo. In fact, all of Africa, Ruto ni e president mar ariyo kuom bedo function plan. Two, onengo ng'e ing'eni kaka jok ma control movements mag president ok dictate gi. Gine ma ging'eyo nikech wasebedo crisis mar security. Kata ing'i mana East Africa ka owadwa bati. Onge CDF mosetimore gima notimore ne wacha. To Kenya en achiel kuom pinje manie rada mar jowasigu non-terrorism makati ning'eyo. Kenya en achiel kuom piny moluor e region mar East African. Kidhi southern part of Africa and South Africa. Kidhi northern part of Africa and Egypt. I don't know what ni ong'e gigi. To ok inyal kawo ker ma e region mantie rada to idho ndege gi ji ajiya ma dhi loka. Ang'o mane moni kaka ndeke no kende? Mokwongo rais ma nochung' kowacho ni en president mar jo Asla oting'o ji 340 ma achiel kuom jok mane oting'o go ineno ko wad mabugo tita ochopo lekne gi Steve Harvey ineno right to iwinjo ko wadwa ni wacho ni kata ma ng'ama go wuoche ni manok dhano ni ng'ano en onego bed mani street kae iwinjo mindset mosebedo go all along ni kata jago wuoche mago kura en ok onego tere kata odhi olos kata kako nyalo pango gige na US. I'm telling you, my brother, for a fact, and you need to know this. Ni Kenya en achiel kuom pinje moluor a continent globally. To Kenya en achiel kuom pinje manie rada mar wasigu. To president o ng'ama duong' to ng'eyo ni en oko control movements mage. It is security ma control movements, visits, activities mag rais. But erokamano Omer. But dago moni mondo Omera ni owach na gimoro achiel. Mondo med na bana bathe kanyo. Monengo listen please give me time but the nyime goodies kado lemo mwago loka but ibiro miya thuolo wadhi wacho mano. Okay.